Nyakorongo Jonka mora mintiere hoseromo kanyo saa achiel ma midhiambo otieno maber kawuono en chieng' tarik 25 dwe mar 10 higa mar 2025 geno mara ni bedo kod odiochieng' makende machiegni e weche mago manyien ka mokwongo Nyakorongo Jong waid thuond weche manyien. So wakati iliingia upande ya Nissan mahali kuna pandia ndio sikakutana head on. Juzi ndio tulizika ndugu yetu mkubwa Ajaka. Na tena sahi tunazika mwingine. Anyuola mar ji auchiel mano wito ngimagi e masira mar apaya Gilgil. Osechaka yanga chenro mar yango kendo timo nonro mar ringre mag wedegi. He was our protector in many ways. He was able to say things that the center doesn't usually like hearing. Duol mar governors kotelnegi gi jakom margi Hamed Abdullahi osingo mar kedo ne telo mag gwenge kaka yor chopo lek Raila Odinga. Wan gi chandruok mar sitima nomiwa kato chako duogo ting'e olal kode nono. Koro kata kaka waneno onge wanie mudho to sani piny olony. Johala e dho wath Mananga ywago reyo ewi onge mar stima kuom thuolo ma hawo dweche 3 sani. Gino mathiro ohandegi mar lupo. Korongo Jonka mora mintiere machiegni weche manyien mag ang'ich welo kopogore gi wang' jowi nyalo luwo chenro achiel kachiel mag mbui magwa mag oganda. Iyudowa kanyo gi nying mar Mugi TV e mbui mar YouTube, Facebook kanyakla kod mbui mar X. Bende kik wil ni wantiere achiel kachiel e mbui mar Citizen Digital. Bed koro nyaka giko mar ang'ich welo. Nyinga Sharon Ong'ao, jal malokono wach nyinge Wilson Ochuka. Kwa chako en anyuola mar ji auchiel mano wito ngimagi e masira mar apaya okinyi makawuono e gwenge ma Sambu Gilgil e kaunti mano ma Nakuru. Osechaka yanga chenro mar yango kendo timo nonro mar ringre mag wedegi. Chenro mitimo e kar kano ringre e osuptal mag Gilgil sub county. Jogo eko mano yudo masira makamano ne nitiere nyamburko mar ji giwegi mano tumore rigiri gi nyamburko kido mar bas mating'o jowuoth. Masira makamano otimore e kinde mana rik gi wuok e nyasi mano mar ik mano bagi Nyakach e kaunti ma Kisumu chieng' tich abich. E kar kano ringre e osuptal mag Gilgil sub county, familia mar rawera mantiere koda higni 26 mong'ere kaka Peter Ogola nitiere kod kihondko to kwinjo tho mar wuodegi. Peter, wuoro mantiere gi nyithindo 3, en achiel kuom chwo auchiel manotho e masira mar apaya manotimore okinyi makawuono e gwenge ma Sambu Gilgil. He was only my brother, which we can cooperate with. But now, he has gone. And he left us in bad condition because we have young children. Life sijui venye itakuwa after here. Jal machielo manowito ngimane e masirano en David Madara Ogunde, wuoro mantiere koda higni 43 makoro weyo chien nyithindo 5. Ji ariyo gin moko kuom ji auchiel mane rik owuok e nyasi mar iko e gwenge ma Nyakach kendo ne rik gidok Nairobi. Nikaambiwa ni kama wamepata ajali na wanahitajika familia yake. So ndio nilichukua jukumu nikimbie mpaka hapa kuconfirm ni nini imehappen. Kwa bahati mbaya wamekufa wote wenye walikuwa kwa hiyo gari. David alikuwa mtu mzuri kwa maisha yetu. Ni mtu ambaye alikuwa anaunganisha familia yetu. Kitu yoyote ikitendeka yeye ndio anasimama. Juzi ndio tulizika ndugu yetu mkubwa Ajaka. Na tena sahi tunazika mwingine. Masira mar apayano manotimore kar Saboro mana piny Rugodo odiochieng' makawuono. Ne oriwo nyamburko mar ji giwegi kod nyamburko kido mar bas mane rik ochomo Nakuru. Lipodo bila oyango ni basno ne temo kadho nyamburko mamoko. Kata kamano ne utumore rik kod rig nyamburko mar ji giwegi. Makosa kubwa ambayo tunaona kama ilitokea ni upande ya bus. Ilianza kuovertake magari zingine ikiteremka bila kuangalia ile gari ambayo inatoka upande ya chini. So wakati iliingia upande ya Nissan mahali kuna pandia
ndio zikakutana Edon. Nataka kuwahimiza madereva na watumiaji njia mahali popote wawe waangalifu. Ringre ji auchiel go okan e kar kano ringre e osiptal ma Gilgil. Kata kamano, ywak nitiere kaluwore gi medruok mag masira mar apaya e apaya ma Nakuru kochomo Nairobi. E kind thuolo mar dweni kende, mohewo ji 20 osewito ngimagi e masira mar apaya. Tunapoteza vijana wadogo katika barabarani ambao wanaacha familia na familia inakuwa ngumu kujitegemea. E kinde makoro anyuola mopogore opogore nitiere gi lit kod kuyo. Koyo podi medo chwal ne piny owacho mondo tiek chenro mar gedo mar apaya mar Rironi kochomo Mau Summit mabiro konyo e duoko chien masiche mag apaya e gwengego. Nyakwarongo jwang' riwruok mar Gavana COG olimo dala Prime Minister machon mar Kenya mosenindo Raila Odinga kendo chiwo luor margi ne jatelo mane omi nying mar wuon telo mag gwenge kagisingo dhi nyime kod kedo ne telo mag gwenge e okenge mar chopo lek mar Raila. Jakom COG Hamed Abdullahi opako Raila kuom kedo ne thuolo mano mar duond buche mathoth kaachiel gi demokrasia mar neno ni gwenge duto oyudo dongruok maromre. Chris Awino nigi mathoth. Rangach mar dala ma Prime Minister machon mosenindo Raila Molo Odinga ma opoda fami kar chung od bura mabondo odhi nyime kod rwako welo moke tung Kenya mangima. E seche mag okenyi riwruok mar Gavana COG e bwo telo mar FCPA Ahmed Abdullahi ochopo mar chiwo luor margi ne thuon mane okelo kendo kedo ne telo mag gwenge. Baba was devolution, and devolution indeed is and was Baba. The dismantling of a very powerful centralized system where resources were at the center and were only given out through political tokenism is what Baba fought. Abdullahi maneo ten kod Governor Masia James Orengo, Wilberforce Otichilo Mavihiga, Mudhomi Njuki Mathara Kanithi, Eric Mutahi Makericho, kod Professor Anyang' Nyong'o Makisumu, osungo Raila kuom bede opara manyime emiyo jo Kenya telo mag gwenge okang' mosekelo dongruok kod lokruok e pacho kae mangima. When he picked up that fight, even those that are oppressed did not initially believe the fight was worth it or it was possible. But Kenya has changed irreversibly because of him. And this is why we will forever be a grateful nation that Baba lived amongst us, fought for us, and made Kenya what it is today. Mopogore gi jo siasa kod johera mag ODM, matho mar Raila Odinga weyo kie, Abdullahi wacho ni telo mag counties bende odong' ka nyithi kie nikech Raila Odinga emane en wuon telo mag counties. Kata kamano, COG osingo madhi nyime kod kedo ne sirikal mag counties mar chopo lek mar Raila Odinga, wach mane osir lwedo kod Mama Aida Odinga. On behalf of the Council of Governors, Mama, when the orphans of Baba are listed, the devolution family will be top of that list because he was our protector in many ways. He was able to say things that the center doesn't usually like hearing. And when I say the center, is the people with a centralist mindset that money should not go to the grassroots. But we will pick up because we believe we owe it to Baba that we will speak for devolution the way he used to speak for devolution. Thank you very much. I know even Baba, where he is in heaven, is looking back and saying, yes, those are my people. Thank you very much for coming. And maybe I take this opportunity also to thank those who... Kalore gi thuolo ma demokrasia kod telo makare, mane Raila Odinga. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jumachiel tok ik mar mane en ogai mar ODM Raila Odinga. Jodongo mawuok e dhoudi mopogore opogore pod medo limo dalano mar kuyo gi familia mare. Kendo paro gigo mane Odinga otimo kod kaka nomulo ngimagi maonge akweda mag dhoudi.
kaka jafwambo marwa Steve Biko lero. Oganda jo-Abagusi kod jodongo ma Kanyada noywago Odinga kaka jal manokedone kanyakla mar oganda ma pachoka. Atodo koni thuolo mar ywago maneno gai mar ODM, Raila Odinga nyocha orumo bang' chenro mar lielo wi Raila Junior kaka jatend par Raila Odinga, boma ma Bondo kod alwora mare pod rwako welo. Wuono jodongo mawuok e dhood Omogusi kotelnegi kod gavana machon ma Kisii James Ongwae noywago Odinga kaka jal manotiyo machiegni gi oganda no maonge akweda. He was a man who cried for this country. He was a man who fought for this country. He was a man who fought for the common man. He was a man who actually was the architect of the 2010 constitution, which made me a governor. E kinde no, jodongo go nokwayo kwe kod achiel mar oganda bang' lal mar Odinga, jal mane riyo wi oganda duto kendo tiyo kanyakla e bero ngima jopiny. Osekelonwa multi-party. Mar ariyo okelonwa kwe piny. Mar adek kanyocha ne piny wang' ka to jaduong' okwe piny kane jensi neno ni nitie makosa. Ne wabed e riwruok. Jakom ne wacho niya, weuru joma tiyo ti. Weuru kaso joma tiyo. Weuru sa yiero biro dhi mbele. Kik ugo siasa joma tiyo weuru ti. Omiyo mane gimote wacho wabiro jiwore mondo tich odhi nyime. Machielo, jodongo mawuok Kanyada e kaunti ma Homa Bay bende nochopo paro Odinga ma opoda kanyo mane gipare chenro mag dongruok mane Odinga okelonegi kaka gedo mar od somo manyasani skundiri ma ogande. Yore nitie masani koro miyowa taya koro liel Homa Bay. Schools bende nitiere Homa Bay. Wagone Mama Ida erokamano kuom losonwa library maduong' Ogande Girls High School. Ni ana Homa Bay kasa ne kiringo Homa Bay nyalo lale i town. Nikech street mane idhi ka igo kona idhi ka Homa Bay ber sane kabisa. Nitiere gik mane onge masani koro nitie. Kendo pod wamedo gwero kamano ne kwe mantiere no. To wamedo wacho niya, gima gero piny en riwruok manyo foster. Ni Raila ni kare ne ng'ama ne a very forgiving man. Ng'ama ok mak wach. Fene kata yanye ni tiyanye to ko ni wewe. Timbe mar dhoudi mopogore paro Odinga ogeni pod biro medo dhi nyime ka oganda yudo kinde mar lar luok kendo kuyo kanyakla gi familia mare e kinde ma ginyiso kitgi kod timbegi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi okoni duond bura mar ODM onge gi ng'ata mani kod thoche manyalo chung' mar laro kom mar jatend piny Kenya gi jatend piny Kenya William Ruto e yiero maduong' mar higa mar 2027. Atandi okwedo josiasa moko mag ODM mawacho ni ogai machon mar duond bura no mosenindo Raila Odinga ne okosiro lwedo jatend piny William Ruto mondo lar kendo komno e yiero mabiro. Kaukoni mago josiasa mapod onge oteku mar siasa. Atandi mane oten gi seneta ma Migori Eddie Oketch, jaod bura magem Elisha Odhiambo kod Karan e od bura mar kaunti ma Homa Bay Annington Abeka. Okoni ODM dhi siro jatend piny e yiero mar higa mar 2027. Kokone josiasa mag ODM mok mor gi wachno mondo chak chon odare ODM. If there's a leader there who thinks he can run for president, come out and also tell us whether you have capacity to defeat President William Ruto. Some of these leaders who are claiming that Raila Odinga did not say we endorse Ruto, they are tiny, small leaders. Some of them are still even using diapers. And they are here talking and claiming that they can challenge President William Ruto. ODM is not ready to run for presidential candidate in 2027. The party is not prepared to field a candidate. And that is why we are saying that William Ruto is a former member of ODM. We have gone back to our former members to help us rejuvenate ODM. Kata kopone tingat mora chiel, kata ji moko ariyo, mane pod doubt, mane pod nigi to moro matin, e wach President Ruto. Ada mondo akwa ng'ano mondo ng'ene ni yawa. Nyadhi momiwa mano go baba Raila Amolo Odinga. Joswahili do wacho ni mgala muue na haki yake mpe. Kata dok idwa Ruto moro monade. Ng'uono gi era monyisowa e liend jaduong' wadhi chung' kode.
So the Luos are not going anywhere. Us as Luo, we are united behind President William Samoei Ruto. Juango jotende kanise e boma bul mar Pentecostal Voices of Kenya. Koro dwaro mondo miparo mar chik mar higa mar 2024 mageto tayo chenro mag kanisa owit oko chutho. Makaluwore ni moko kuom gigo ma piny owacho dwaro ni okete tim ok riw ute lamo duto mapachoka. Gino mok chiw ranyisi makare. Kaka Efi Nyakidi lero, jodologo olero ni nitiere dwaro mar beda kicha e kinde ma itimo kata manitemo los chike matayo chenro magalamo. En paro mowinjore chiw chik kod yono ma ute lamo duto pachoka owinjore tagodo chenro mekgi. Paro ma bende imiyo sir kod apis Attorney General kod apis jotend migepe. Paro makamano oyango ni nitie duol mabiro chung' ne loso chike matayo ute lamo. Duol ma bende biro riwo koda ka riwruog jodolo mar kanisa kopere Kenya Conference of Catholic Bishops, NCCK, Evangelical Alliance of Kenya, SUPKEM, Majo Din Islam, kod Hindu Council. Gino ma jotend din e boma bul mar Pentecostal Voices of Kenya wacho ni ok chiw thuolo ne kanise kaka mikgi. The commission is proposed to comprise of, among others, the Conference of Catholic Bishops, National Council of Churches NCCK, and the Evangelical Alliance of Kenya. While we have nothing against them, these bodies do not represent the diversity of the church in Kenya. For example, they do not represent Pentecostal churches such as us, and limiting the composition of the commission to their nominees only serves to entrench their interests and further disenfranchise and discriminate the rest that do not subscribe to their religious doctrines and practices. Bende paro makamano olero ni en ataro mar chik ne ute lamo riwore kod josiasa kata timo gigo machiwo sir ne jasiasa kata duond bura moramora. Ketho makamano kelo fwai mar omenda maromo shillings 500,000 kata dweche 6 mar twich. Kaluwore gi jotend kanise mag Pentecostal Voices of Kenya, josiasa gin jokristo mana kaka oganda mamoko, kendo mano achiel kuom yore ma kanisa nyalo konyo e seyo telo marach. Onge jasiasa mano nyuol kwa e polo. Josiasa duto te ma wan godo duto te gin mana achiel kuomwa. Moko nyithindwa, moko minewa, moko wetewa. Ok wanyal keto gi kando. Seche ma gin machiegni kodwa eka wuotho kodgi. Ka nitie gima achiel kuom kata ariyo marach kuom eigi, kanisa ema nyalo chung' motegno mondo mi chunygi lokre, mondo mi giti yo mowinjore. Kopogore gi mano, jal moramora ma ibiro yud kod ketho mar wuondo kata ka omenda kuom jakristu gi paro mar lamone mar yudo gweth, change kod timone hono ibiro twe kuom higni mokadho 10 kata fwai maromo shillings 5,000,000. Ka koro ng'ato biro e kanisa mar roho en roho ema telone. To lamne Nyasaye, bang' lamone Nyasaye, to ono timore kata ono kotimore. Tiwacho ni koro bill ni miyo member thuolo mar dok e court. Owacho ni natimo achiel ariyo to ma ok otimore. Koro jatich Nyasaye cha nigi thuolo chiko wacho no nyalo tere court kati tueye nikech gima ok otimore mane roho ema onego bende timo. Mano ok wanyal yiego nikech wach Nyasaye en gima roho ema timo nade ema telone. Gino machielo ma bende jotend kanise omiyo pek ahinya en jal moramora kokadhe chenro magalam timo gino maketo chal ngima oganda kamarach. Gino ma Pentecostal Voices of Kenya wacho ni biro thiro ratiro mar golo paro makare e wi din machielo. When people were being buried in Shakahola, where were they? When those evil were happening in Shakahola, the local administration was there. So you can't use Shakahola, a criminal activity, to make the church to become a criminal activity in Kenya. Magi timore tok wito oko paro machielo machalo gi mano mane osir kod Senator Danson Mungatana. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Korongo juang dakika na pagaboro tok sa chiela mamidhiambo kapok wakayo matin haneno moko kuom ote mopogore miyore mbui mar Facebook kanyakla kod mbui mano mar YouTube. Opio Nelson neno chenro makare kintiere Doha Qatar. Edwin Omosh wacho neno makare kintiere Obama Estate. Brano Mondi intiere gwenge mag Nyang'oma. Fred Okal iwacho ni intiere gwenge mag Nyahururu kendo Ramogi TV yudore e yo maler. Moko kuom bende noka kawacho weche motenre kod siasa mabinde sibido katimore
e gwenge ma pacho ka. Tony Otieno iwacho neno makare kintiere Makadara. Simon Okumu inbende neno ote mari kanyo ahinya nyaka luore koda tho mano mar Prime Minister machon e pacho ka Raila Amolo Odinga, mabende wacho ni ok bi wil godo nyaka chieng'. Kwak banya korom gajuanga dakika na 19 tok saa achiel mamidhiambo gina mar mondo miaka yo mokwongo poda iko ni mathoth e chenro mar Ang'ich Welo. Kik dhi mabora. Nyarungrung mokuota e buo yuothi kata machiegni kod ng'uti nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro maracha e thundi kata kansa mar thuno. Kapo nono ni ineno lokruok e pien dendi mantiere thundi machalo kaka pot machunga, kata kineno ka dho thundi nitiere kod lit kata ogolo kido mopogore opogore, tema tek mondo mi ine laktar. Ote ni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111 chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhi yie kaniketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge adiera. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gin 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Na to kori winjo, kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere aina Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Nyakwaronga juanka moro mintiere dakika hoskadho 23 tok saa 1 mamidhiambo machiegni wadhi nyime gi chenro mar Ang'ich Welo. Wach magwen kuro ne omuoche gweng' Mananga hei kaunti ma Kisumu. Bang' jalupo moro ne okayo kendo chodo it nyawadgi toko gwandruok manomuoch e kindegi. Achijno wachore ni ne tiyo gi yedhe maloko paro e seche mana monj makamano otimre. Mana ka lipota marwa James Opondolero.
Sani an aonge ita achiel, adong ita achiel. Nyaka gi by that time side makono no yadra mara ok tigi kanyo. Koro konywa uru sirikal nyaka dhano sani osewe chamo gik monego gicham kaka chapat, kaka rech, mumi, yande ka gichamo gwang' kae. Sani koro girokore gichamo dhano. E kinde mane yamo kod apaka okwe nam, jolupo moko 4 ne owuok e dho wath Mananga ka gidhi manyo rech e chula Mandere e otieno mar tarik 23 dweni. E wira mane igeno ni dhi bedo mar kwe, yam mirima mager nogore kuom jalupo Kingston mong'ere gi nyingo ledhi kaka Katelo miyo poro kuom nyawadgi Collins Ochieng' Otieno mokayo ite onjako miyo muonyo kaka Collins leronwa. Jatukwa achiel ma jolupo wadwa ne pache owilore ne obiro kuoma kasudhe no manye ochamo ita ok e yo makare manye lupo ma odiochieng' manyoro no ne okethore manye wadugo oko. To gisani to en mana jacham it no chamo ita makata ita no kuma nitie monego be no miya mondo dhi otwang'a onge an ita ni en angus kaka nene ni. Collins medo ni achijno ne oriwore kodgi e chenro mar dhi lupo kane osebila muna gima ne ochunogi nyaka gibed akicha mar neno ka en kare kinde duto kaka ne gimedo dhi e chuny nam gino mane ok mor achijno. Wanyok wamer ji adek to en nyo mer te ilupo kae kendo ok dwar ni ng'at momer mondo dhi lupo en kanyo osemer tok kapok wadhi lupo to oidho kodwa yie to kichiewe to neno mana ni goye gi ubo kata sande. Koro emomiyo an ema nyaduong' e jogo manye en koda gi mirima ni an ema kosebiya to koro tich orumo. Koro miyo nye chopo e tiende moro miyo mindo kijana ni cham ita. Tend dho wath Mananga korka korgi osekawo okang' mar chungo chutho achijno e tayo chenro moramora e dho wath kanyo kendo bende gisegoyo lipode ne tend dho wedhe mamoko mondo kik rwake. Segocho ne jokombe manie East Seme Ward machaka gocho ne jokombe manie Seme sub county ma nyathino koro tam onge lupo e iwaka nyaka chieng' moro bed cleared no ng'ama ber kamora mama no dhi e Kisumu county kata mane counties moluoro dho nam kaka Homa Bay gi Migori an gadieng' nyathini biro yudi. Wach machal kama ne osego lipode e apisi mar ruoth ma alworano e sama pedho matut bende dhi nyime mar manyo achijno manyaka sani noringo molal. Tend dho wadhno bende okwedo malit mokalo tim makamano ka giwacho ni dhi ataro gi chike matayo Kiluwa kaachiel gi ketho nying tij lupo. Wach mar dhawo e dho nam kata i nam wasekwero nikech mano risk ngima jonam kendo nyalo gemo thoge ma ok ochomo kare. Omiyo akwedo wachno gokang' mamalo kabisa. Report kata an ajakong'o mondiek to sama dhi nam to kamadh ga kong'ogo nikech emokelo na nyaka sidani debe ni amer kadhi nam dikora saka it ji mokadho kaka ka itani. Koro konya uru jatelo miya u kata kony moro aweluo nam adhi ariem kata piko japiko samoro ok cham dhano. James Opondo, Ramogi TV. Nyakoronga jwang' monedoko wach matek iwacho kanyo ni piny agunda. Kopogore gi mano, jo ohala e dho wath Mananga koro yuago reyo e wi onge mar stima. Magi ang'wen osemiyo gin e mudho mandiwa kuom thuolo ma odweche 3 nyaka sani. Gino makoro thiro chenro mag ohala ahinya to mar lupo e dho wadhno. Mana ka lipota mar Millicent Adembo leronwa. Jo ohala go koro omiyo sirikal ndalo 3 mondo ka okang' mapiyo mar loso negi wach teko mar stima. Nono to gibiro bago ng'anyo e wi midhiero makamano. Ma e chal mar dho wath Mananga, picha makoka moko kuom johala kod jolupo temo menyo kidam menyo mar rech kod ohala magitimo pile ka pile. Kata kamano ohand rech makelo negi chiemo kendo miyo gidak maonge kwecho dhi kaduono negi to nang'o nikech onge mar teko stima gino makoro giyango ni oseduoko chien yore mag ohala kod lupo e dho wadhno. E Nanga ka wan gi chandruok mar sitima nomiwa ka to chako duogo ting'e olal kode nono. Koro kata kaka waneno onge wanie mudho to sani piny olony to wanie dho nam to kama wantiere dho nam ni rech ni ka jolupo ni ka sani koro dweche 3 ka waonge sitima. Ne wamor ni wayudo sirikal ma minister motelo ne energy ni ne jaluo
to koro kane ka koro gini konyowa nikech afil ni ka ji dhi yiero machielo to onego bed ni sitima koro pong'o gwengewa gi kata mna mier to kane ka koro gini konyowa ka transformer inyalo gol ka mondo dhi owil mana transformer koro ni mano kendo kawo dweche 2 manyaka sani koro tamore duogo. Wan kod uda adek mwakete rech koro rech kethore rech donjo kato kethore koro onge kaka watim. Kopogore gi ohand luwo rech kata mana weg dukni bende onge stima, gino ma giwacho ni rocho ohandgi kaluwore ni jonyiewo odok piny. Soda liet, dhano ero mana soda ka ng'ich. Koro business odok chien kabisa nikech soda ok madhre, pi mang liet ok modhre. Koro business mar korka dukni bende waneno ka jodukni ywagre nikech giwaro gigo to chung' ng'icha nikech ok gigo ok dhi mbele. Ewi mano, weche maundu kod njore be koro jimbore ka jodak yango ni kuo omedore ahinya e dho wadhno. Gitielo bende ni le kaka rao kod otoche bende mudho miyo gimenore godo e mier, gino maketo ngimagi e andaki. Sani gik moko iyudo ka ng'ato temo turo kifundi nikech bicho timo mudho. Lach nye ka nitie to nye wayudo ka at least dhot nindo salama mokiyudo ka ng'ato temo ka gima turo dhot. Koro kuo waneno ka stima pod biro medo ka onge to chal ka gima kuo biro bedo malo nikech piny otimo mudho, ng'ato nyalo mula dhot nikech ng'ama nene onge. Bende an man kar kani adake koro toche ka stima onge piny olil otoyo biro nyaka nam ka motoyo chando wa korado kod rao ketho gima nie pi to toyo bende ringo ketho nwa jamni e mier nikech piny olil onge kaka wanen. E achiedh nade ma okwakogi pod gitimo matek mar mondo mi gidhi nyime gitimo ohala mondo kik gibed gi pek mar yudo omenda manyalo konyogi. Kata kamano kwayogi ne sirikal chalo kamae. Kora wakwayo ni jo sitima miwa uru sitima mondo wabed ka wanyalo yudo kama wakane rech ler bende mondo wane. Koro ging'iyane kaka wanyalo timore nikech rech nero bende gimodago waka to rech bende ohala mwaloko to kuonde mwaloke rech go eko ka rech okethore otop koro onge kaka wakonyre. Koro mana ywak mwaywago ni ka jo Kenya Power and Lightning Company winjowa to mondo mi giduognwa transformer mondo mi wabed gi ler. Jo Kenya Power kochakore kawuono wamiyo gi ndalo 3 ka ok kamano to wabiro ng'anyo ma ng'anyo biro wuok ka to ji dhi Kawega kia Kawega tidhi nyaka namba Kapiyo. E kinde ma jo ohala e dho wath Mananga medo tero lemb geno ni sirikal kokalo kuom kambi mochung'ne keyo teko stima biro winjo ywakgi gimiyo gi ndalo 3 kende ponono ok gitimo kamano to gibuono mar bago ng'anyo maratipo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, dho wath Mananga, Kisumu County. Nyakwaro mgajwan kwa uke weche matimore county ma Kisumu hatiere nyake county mano ma Migori. Jokunyumula matindo kod jodak ma osiri hesabu county manyatike. Ywak ni joket mwandu mantiere sekta mar mula mawuok oko mar county ma Migori. Okelne gi ber kata dongruok mathothgi osebedo kasingo. Jafamarwa he county ma Migori George Juma notwak gi oganda kendo miyo ya report makamae. Sekta mar kunyo mula e county ma Migori osebedo kar nweng'o mar oganda mathoth e county ma Migori kaachiel kod oko mare. Sekta ni osiweyo joket mwandu mathoth mamoko wuok nyaka oko mar county ma Migori kaachiel kod oko mar piny Kenya. Jodak ma osiri kod jokuny mula matindo wan joket mwandu to ahinya mag wuok oko mar county ma Migori osebedo ka keto singo mathoth e kinde ma gimanyo thuolo mar timo ohala mar mula. Kata kamano thoth singogi ok gichopi. Joma biro ni luongore ni purport ni investors osebedo ka biro kamayowa kama serious ka gibiro gi promise wa gik mang'eny to gigo gitim. Dwaro sirikal ni ka sama wayudo investor gibed kodwa machiegni mondo wandik gi investors gi agreement ka gimbe gibede ma gidong' gi kopi margi ma gimbe gikonyowa oversee gik matimore ma gineno ni investor mobiro kuom jogweng'ni ok owang'ogi kata exploit gi. Giwane moko kuom joket mwandugi koro osebiro mana katiyo kod jotend arita kwe e bugogi e kindeno mag dwaro mondo koro gichopi singo mane giketo. Jodagi ma osiri ka otele kod jakom ma jokuny mula matinde county ma Migori Kefaso Juka wacho ni joket mwandu sanja mosechopo moko kuom singo mane gichiwo ne oganda ma oting'o kunyo pige, losa peini kod mamoko. Watime kinyaluo mana samoro hinyowa to nyaka ne jokel ket mwandu bika waseyudo joket mwandu mang'eny
mondo mi obi okonywa. To kech sala masane wane eng'ama osetimo gima jogweng' mane dwaro. Mang'eny mosechiwo dwaro mondo gichak kunyo mwandu karwa ka kendo gisingolwa weche madongo mabeyo mang'eny magidwa timo ne jogweng'. Kata manyicho timo mogik nosingo ni biro gero skundwa maluongo ni Osiri Primary kod Osiri Secondary magichake gi tiende nyaka gikone. Odhi owiro mana wall gi rangi to duogo weye kanyo. To ok en kende mang'eny mosebiro mawuondowa kamano. Kobiro ka to konowa ni chielo kuondego te ok gimiwa access, polis be man giketo kanyo, wan koro waonge gi authority madonjo kanyo. Giwach ni kwiri ma itiyogo e kuondego mag kunyo mula osebedo ka hinyo oganda mathoth ka joket mwandu matiyo kod kwirigi bang' kosudo mula magidwaro to giloko tokgi ne oganda. Koro adwa mana challenge investors moko manyalo biro niya gibi mondo gipiem but gibi mondo change the lives of the community mana kaka ma wan go sane temo ni. Wako investors moko to wadwaro investor makubiro to gineya maber. Investors mosebedo ka biro ka moko ok bi gik ma sirikal dwaro. Giwuonda kech wakia samoro. Kaeto gichako tich, kaeto bang'e fwenyo ni kare gichako tich e gweng'wa ka barupe monego gibedgo onge. Koro giketho nomna sa gik ma gising'onwa ka bende ok gitimo mano gimoro sirikal odonje mondo okonywa. Kwiri ma itiyogo gi e kuonde kunyo mula ma oting'o mercury oseten kod midhieche mathoth ma oting'o tho mar jamni, kethruok mag puothe kaachiel kod tuoche. Wewa gi bugni ka giweyo, bugni go pi opong'o, suna kawa thuonde dake, bugni go bende gonwa nyithindo kata jowo madongo kata ng'at moro mobilo gimo marach kier madhi donje miwinjo ni kiny ng'ano tho. Manyiso ni ok gikonyowa to mwandu to gikawo turi kendo irwako gi thuchegi kaka soja. Amobiro ka promise wa gima duong', the highest bidder wakawo, ok wanyal kawo ng'ama onge gi gik moko. Omiyo wan kaka jopiny we are serious. Kendo wanyiso sirikal nikech tabu mwan go gi be sirikal nie iye. Oganda mathoth modak e alworano mar kuondego mag kunyo mula ma oting'o siri pod oketo mana geno margi kuom pige ma oting'o mag aoche ma ichich ni kwiri ma itiyo godo e kuonde kunyo mula pod donjie. Kuonde kunyo mula gi bende osekelo tho kaachiel kod hinyruok mag oganda mathoth e kindeno magimanyo nweng'o. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoronga jong wuoth mar jipange na Viusasa odonjo odiechieng' mar ang'wen e kaunti ma Meru kama ne gitimo limbe e chiro ma Matungu Market nyaka boma man Kubo. Jolendo mag Muga kod Inoro FM nomoro jopiny kanyakla kod jower kod jominyiero mawuok e gwenge ma Meru. Johera mag Nyakalondogo kod jodak bende yudo mich mopogore opogore kanyakla kod medore points mag Viusasa. Nimeshiriki na mchezo wa Viusasa na naimiza watu wa timao waendelee kucheza mchezo wa Viusasa. Wanashinda familion na pia wenye wako na points mingi hapa sasa hivi wamepewa 2K. Na kama mimi nimeweza kujisindia t-shirt. Nimenunua points, nikapata point 120, nikapata mavuli na vile nitaendelea kucheza nipate milioni 2. Na sisi kutoka Muga FM tunasema tunawapenda, tutazidi kuwaandalia mipango ambayo inawasaidia katika maisha yenu, katika biashara zenu, katika ukulima, na tunasema watu waendelee kununua point zao kupitia Jipange na Viusasa. Nyakoronga jonka moro mintiere dakika oskadho 38 tok saa achiel mar otieno. Yieno mar muni wako yo matinya Nyakoronga jong aduogo kod weche mag tuke. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. No queues, no hair
heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, home of discount. Nyakorongo jong machiegni mesa mar weche tuke. Tim mar Harambee Starlets owuok e pacho kae kochomo Senegal motelo ne tielo mar ariyo mar tugo e kindegi kod Gambia. En tugo mar laro thuolo mar dhi e WAFCON mar higa manyien e piny Morocco. Motelo ne wuok margi e pacho ka, jatend piny William Ruto kokalo kuom migawo mar tuke nomiyogi siling milion 10 bang' loyo Gambia odhiambo manyoro. Ruto bende osingo ne timno siling milion 1 ng'ato ka ng'ato kapo ni giloyo tielo mar ariyo mar tugono magidhi godo e WAFCON. Bende osingo mar biro medogi siling milion 5 kaka tim kapo ni gidhi amodhi gi Gambia. Idhi miyogi siling milion 2.5 kaka tim. Tim mar Kakamega Homeboys odiochieng' ma kawuono oloyo tim mar Ulinzi Stars gonde 3-0 e league mar KPL. Kocha mar Homeboys Patrick Odhiambo opako jotugo mage kuom kawo point 3 e tugono. E tuke mamoko, APS Bomet noloyo Kariobangi Sharks gonde 2-1. FC Leopards bende oloyo KCB gonde 2-1. Odiochieng' makiny Gor Mahia biro bedo ka gocho gi Posta Rangers e alap mano manyayo. Ia ile wanatafuta goli la pili. Henry Omolo, Josephat Lopaga mimina ndani, Hilario Mushiri, yes, anawapa tumaini sasa Ulinzi Stars. Naye pia ni mpigaji mzuri Estonesia. Kama Boniface Mushiri alipiga na kulia. Mchezo umekuwa mzuri, kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa point 3 zile tulikuwa tunawania sana. Tulikuwa tunawania hizi point sana, tumfanya mazoezi sana tukisisitiza sana. Tuweza kupata zile chances zenye tunapata. Na nashukuru vijana wangu wamekuwa na lot of agency katika transitions na zimetupatia hizo mabao. Nashukuru wachezaji wangu maana wanaelewa mchezo. Wanaelewa sana ni new moments. Maana walikuwa mwana tumepata kadi nyekundu. So tulikuwa tuna soak pressure. Siku mbaya sana kazini. We have not played well today and give it to them. They got their chances, they converted them. The few chances we got today, we didn't create chances. To be honest, we played badly today. We seriously played badly. Right from our defense, our midfield, things were not right for our players. So I think there's work to be done. Alap Mamudaiga Golf Club emobago tuke golf mag Chairman's Prize Jumane. Nyasi mabende dhialo higa chiel mar tich makare kotele kod jakoma mano Dennis Mwirigi. Nyasi makamano biro timore kuom ndalo 7. Tukego nochakore chieng' tich ariyo odiochieng' manoket tenge ne joma mine kilwe kod budho manotimore chieng' tich adek. Bang' mano jotugo mong'ere kaka senior golfers bende nobedo gi piem margi kaka ranyisi mar higni duto magisechung'e achiel gi klab mar Mudhaiga Golf. Nyasi maduong' timore kendo biro bedo chieng' Jumapil gi piem mar jotuk golf matindo. Piem mageto nyiso mich mano mar rawere kod ber mar tugo golf. Nyasi kama kamano osir kod kambi mano mar fuambo mar Royal Media Services kokadho shabiki.com kod View Travel. We have a new package for this festive season where we want to take the Kenyan traveler to Qatar to enjoy from the 23rd of December to the 28th at only $13.85 per person. Also, corporate support the chairman. This is one of the biggest competition where everybody wants to play, not only in Muthaiga, but other clubs. A special thank you today to all the sponsors who have taken a lot of their time and their resource to make this a reality.
The event in celebrating our members has been hosted over 7 days. We started on Tuesday with a Green Sums tournament where the ladies invited the men to play, and that was received very, very well, and we were very happy that it was successful. Kopogore gi mano en ni alap mar Raila Odinga Stadium Homa Bay rwako tielo mano mar Nyanza tuke maga Tujamini Cheza Dimba mabendi biro baga odiochieng' makiny. Tielo mano ma Nyanza biro kelo kanyakla timbe ma yawuoyi auchiel gi nyiri 2. E pool mano mar A mano mar yawuoyi oting'o timbe kaka Awendo FC, Bondo United FC kaachiel gi Shabana Youth FC. Ka pool B oting'o Mawego FC, Bobaracho FC gi Sindo Select FC. Mosasa Starlets biro rakore gi team mar Magina Starlets e finals maga tuk nyiri. Joloch e kidienye mar yawuoyi biro dhi dala gi mich mar omenda maromo shillings 750. Ni number 1. Najua ukikuja grao sometimes unapata hakuna keroma kwa nyumba, so unakuja kaa hujakula, unaipiga zido, unarudi jala bado, na unaweza kuwa na kuna wengi wetu tuko na familia like mimi sasa ndio ninamsopa kwa nyumba. And expecting them the zido jioni na rudi na kitu. Which team saidi yapata sponsorship, so nikipata hiyo opportunity tanisaidia sana. Si ndio tumekuwa the top huko juu, tumekuwa tukipiga hizo matimu zingine, so tukadecide pia tukujaribu huku tuone kama tunaweza pata hiyo sponsorship kai. Kuna wengi wetu huku hivi wanasumbuka story na viatu, vitu za kutrain, so itatusaidia tu sana. Mimi niko tayari wakati wowote kwa sababu vijana wangu ni watu tunacheza mpira. Sasa kitu nitafanya, najua naenda kucheza tournament ambao ni kubwa sana, na expect challenge kubwa, so lazima ni prepare vijana kukimbia dakika mingi kwa sababu hiyo games zitakuwa mingi. My dream ni kucheza top tier league. That is what exactly I'm aiming at. That is why we are pressing hard na players wangu. Tuone kama mmoja ama wawili wakifanikiwa waende ngambo, we will be very happy. We are very happy to have you here promoting grassroots football, and that's what we need in this area of ours. And partly, I'm training my team in the field, and we are very happy that you've come here. Nyakoram Gajwang kanyo makelo e giko mano mar ang'ich welo kapo kaka yo matinya Koram Gajwang aneno moko kuom ote magi Dano Gola iwacho ni wuoro jalupo mano chamo itwadgi e gwenge mag Nanga e county mano ma Kisumo. Kata Slinga iwacho ni Ramogi TV ler wach mabende pod mako dhogi un kaka jombalariany iwacho ni koro dhiero ni to lecturers biro bedo ka duogo karango kaluwore kod ng'anyo mabende gisebedo ka ging'anyo godo. Kopogore gi mano bende John Obonyo in bende wacho ni neno chenro makare iwuoro kaka weche dhi ahinya jalupo mabende nokayo itwadage mag gwenge mago mag Nanga. Nyakoram Gajwang yina mar mondo mi atieke gi kanyo dakika osekadho 40 kod 7 tok saa achiel mano ma midhiambo. Oritur masani ibed kod otieno makare warar kendo e weche manyien mago mag oimore ka onoromo kanyo saa 3 mano mar otieno. Nyinga en Sharon Ongao, jaloko marwa nyinge Wilson Ochuka. Oritur masani.